Duol mochung' ne rango chenro mag apeyni madongo e pacho ka KENHA oyango joriemb geche mag osigo osetemo luwo chik matayo pek mar mwandu ma isombo gi nyamburkogo. KENHA wacho ni mana nyamburko manok ema pod kalo pek ma oketi ni ok owinjo kadhi. Kaluwore gi kambi mar Danka Africa Limited, dok piny ma kama obiro nikech kum mapek ma osebedi ka imiyo jogo ma yudo ka ting'o osigo mapek mokalo kiewo. Maneja mar KENHA James Karanja kana oyango wach ni olero ni thuolo ma dwe ma okalo loche 6 kende manomaki ka oting'ore mapek. Karanja nogolo siem ne jogo ma ibiro yudi ka pod ting'ore mapek e ndara ni ibiro gogi fuai. The percentage trucks that are overloaded, especially transit, is around 2%. Actually, last month we only had 6 overloaded trucks that were on transit. So the compliance is around 98% for transit circles, for transit trucks. Have been a problem, especially on the Narok Maimahiu road, and that is because there are various sand sources which are between Maimahiu town and the Way Bridge. That means that many trucks are able to fetch their sand and get back on the road without passing through the Way Bridge. This creates a loophole whereby overloading can happen undetected.